Ni Nyakwar Mgajwang' Anyinga Lydia Okeyo. Moko kuom jokanyo mag ODM marawere koro wuok tung' mosuo gi jotelo mag ODM mosebedo kabalo gi tend Dr. Oburu Oginga e chamano. Rawere go ramo ni ogai mar ODM Oburu Oginga nyaka miluor moromo kode kaka jatelo mar chama ka giseo moko kuom jod bura kamoting'o Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi kin mamoko kuom bedo kod kido ma ok kare e duond burano. Notelne gi Samuel Kasmuel Makoure kweth mag rawere go lero ni duond bura mar MDM mar nyaka biti gi UDA e dwaro mar chuogo sirikal mabiro. Rawere go ywak ni kinde duto ODM osebedo kayudo lal, wera ni kinde ng'anyo to johera mag ODM owito ngimagi gino ma giwacho ni ok giikore ne kendo. The likes mag Babu Owino maweni gi duong moloyo parties moko te Kenya ka wang'ise niya division mundu akose party ni to ng'at ka Babu no chako disturb the party ka baba ne pod alive to a chik ma joluo you cannot succeed your elder kapok otho no se chako wacho ni bang baba ni suen Babu ka baba pod nitie to tugo moda kelo no e party ka okwadhi tolerate at all. So gimwa wacho ni NDC magiluongo go those dissident elements akina Sifuna Giri, akina Babu, akina Amisi, akina Osoti Giri ka gidwa kao party kuom under the leadership ma Daktari Oburu Oginga giluonga NDC no to gibodi so ani giluonga NDC ka nga nikech wane delegates wamor gi sirikal madhi mbele ni maesi ok diang wabed ni wasesero sirikal igni gite to koro ka dhako yie donje ot moto mi koro tednwa omurnwa piluok ni to koro koka jok moko tiro thicho ni gin government jok margi wadwa nyiso jok maparo ni ginyalo golowa e government ni wabiro talietu to wabiro hinyore kodu to dhimuochnu gini wasegole en wuo makibiro ni NDC to wanyoni to wadhi Dr. Buru wadhigo ike pod tin koka en sweet 17 yeye ajue sisi ndo tulimuingiza kwa hiyo ofisi. Mimi na mheshimiwa Matachi tulivunja ofisi ya Babu na Mwamba hivyo venye tulimuingiza ndo tutamtoa because pia yeye ameabscond duty. Tunafanya consultative meetings, he doesn't attend. Kwa hivyo jue tuko more than ready for that war. Kama chele ni